Nyakwara Mugia Jwang' dakika en 10 tok sa 3 mar okinyi manyiso ni koro wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Matayi e chenro mar mbaka oromo kidieny mokwongo nyinga Joyce Oduor. Antiere kae mar miyi chal mar fwambo mago weche manyien matimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae ma jofwambo magwa obedo akicha mar neno ni weche ma kamago wabiro bedo kwakelonigo achiel kachiel maonge lewo. Kwachako nyaka Ramogi Ajwang', adwa ni wachak kod wach ma bobedo kwaluonu e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Mineno ka nyaka Ramogi Ajwang' ma en jatend migawo mochung' ne kunyo kata chenro mag kunyo kaachiel kod nembe e pacho kae, mano Salim Mvurya. Odiochieng' ma kawuono Salim Mvurya, jatend migawo mano mar Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, odiochieng' ma kawuono biro bedo ka oyawo ayanga mano riwruog saga mago mag jokunyo kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Artisanal Miners Cooperatives ma bende obo bedo ka oyawo ayanga e kaunti ma Kisumu. Ka bende romo ma kamano biro bedo ka timore Tom Mboya Labour College e kaunti ma Kisumu kendo onego bed nochakore sa 3 mar okinyi. Ka bende nyalo bedo ni romo ma kamano osechako ayanga. Mano en romo mar ponono jiwo jokunyo kata jogo mantiere e sekta mar kunyo kaachiel kod nembe mar mondo mi obed kod riwruoggi mar saga manyalo konyo e jolo ngimagi e yore mopogore opogore. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka chopo Tom Mboya Labour College kama jatend migawo mano mar kunyo kaachiel kod nembe Salim Mvurya biro bedo odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, Nyakwar Ramogi Ajwang', wach ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono en kotudore kod yawo apisi mano mar duond bura mar Wiper ma bende ibiro bed ka iyawo mano Kehancha mayudore Kuria West. To e kinde mag yawo apise mag Wiper mano bade ma Migori, jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka ema biro bedo ka tayo chenro mag yawo apise mag Wiper Party ma ibiro bed ka iyawo kanyo kar saa 5 mar okinyi. Ka bende ibiro bed ka iyawe kanyo kod Kalonzo Musyoka ma en jatend duond burano mar Wiper. Bang' mano ka ngochopo gimoro saa 8 mano mar odiochieng', obiro bedo kodhi mano e Rongo Town mayudore e kaunti ma Migori kama ponono obiro bedo ka otwak kod moko kuom jopiny e kaunti ma Migori. Jofwambo mago e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono mano George Juma biro bedo ka luwonwa chenro mar yawo apisi mano mar duond bura ma Wiper mano e kaunti ma Migori. Wang'eyo ni piny Kenya en pinyno mantiere multipartism matiende ni oyiene duond bura moro amora mar mondo mi obed e gweng' moro amora ma gidwaro e pacho kae. Mano emomiyo Wiper kawuono kawo okang' makende mar yawo badgi Kehancha mayudore e sub county ma Kuria West e kaunti ma Migori. Kopogore kod mano, wach ma bende wabo bedo kwaluonu machiegni e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono otudore kod nok mar arita ma bende osebedo ka nenore e gwenge kata e kar chung' od bura mar Rarieda e kaunti ma Siaya. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono spika mano mar od buch kaunti ma Siaya mano George Okode odiochieng' ma kawuono ka ngochopo kanyo gimoro saa 3:30 mano mar okinyi ma kawuono obiro bedo ka obago twak kod ute fwambo ahinya ahinya to e apisi mare mar mondo mi ochiw ane ler ewi yore mopogore opogore minyalo ked godo kod nok mar arita mosebedo ka nenore Rarieda e kaunti ma Siaya. Kopogore kod mano, bende obiro bedo koloso ahinya ahinya kotudore kod weche mag kunyo mula kata gold mining matimore e sub county mar Rarieda e kaunti ma Siaya. Magi moko kuom chenro mag spika ma od buch kaunti ma Siaya George Okode mabobedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya. Kapod wantiere e kaunti ma Siaya onogo, odiochieng' ma kawuono mago jogo mantiere kod lope mag ji giwegi kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni private land surveyors kata jogo ma ng'iyo lowo mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono mago mawuok e gwengego mag Ugunja kaachiel kod Ugenya, odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol. Ng'anyo mamuol ma kamano en mar kwedo mano land registrar ma Ukwala ma ponono giwacho ni ok gidware ponono kosebedo kotayo chenro mag nono lope e kaunti ma Siaya e yo makare. Koro mago private surveyors mago mawuok Ugunja kaachiel kod Ugenya, mano sub county ma Ugunja kaachiel kod Ugenya, kawuono gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol ka gikwedo registrar mar mochung' ne wechego mag lope ma bende yudore Ukwala e kaunti ma Siaya. Kowuok e kaunti ma Siaya, wadhi e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay, jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok kod pinje mag Afrika ma Ugwe kaachiel kod kuonde motwo mano Penina Malonza, odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka osidho ayanga mano chenro mar pi mane skul mano mar Oriwo School kaachiel kod kuonde mag pi kata kuonde ma jongweng' ma kaunti ma Homa Bay nyalo yude pi. Ka bende chenro ma kamano biro bedo katimore e skund primar, mano ma oriwo primary school mayudore Rachuonyo North e kaunti ma Homa Bay. Mano chenro mar keto pi kata dag pi maler e kaunti ma Homa Bay. Jofwambo mago e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka luwonwa ndach jatend migawo mochung' ne wechego mag kuonde motwo kaachiel kod riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe Penina Malonza. Ka bende chenro ma kamano onego bed ni chakore saa 2 mar okinyi. Matiende ni ponono osechakore kata jofwambo mago osechopo kuro mar luwo ni chenro ma kamano achiel kachiel, kendo wabiro bedo kwakeloni matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Adwa ni watiek kod kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa, gima biro bedo kwaluwonu jofwambo mago e kaunti ma Mombasa biro bedo ka twak kod telo mano mar kambi makeyo teko sitima mano mar Kenya Power, mar mondo mi gichiw ler ahinya ahinya kotudore kod weche mag sitima mabende osebed ka iketho e kaunti ma Mombasa kono, kaachiel kod tudo weche mag stima e yo ma ok opuodhi, nikech wang'eyo ni ponono nitiere achudhe moko mawuondore ni giwuok e kambi mar Kenya Power kendo ginyalo bedo ka gitayo chenro mag tudo weche mag stima e yo ma ok opuodhi. Kenya Power odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa biro bedo ka chiwo ler matut ahinya ahinya ka e wi okenge ma giketo piny mag kedo kod jogo ma ponono ketho weche mag stima kaachiel kod jogo matudo sitima e yo ma ok opuodhi. Nyakora Ramogi Ajongi kanyo ema wachopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano anyisi mana matin kotudore kod weche ma jofwambo magwa luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kaka pile jofwambo magwa obedo akicha e kor gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge lewo. Omiyo kopogore kod weche manyise chal mar fwambo, inyalo bedo kod geno ni kochakore weche manyien mag migago tibiro bedo ka iyudo weche mamoko matut ma waluwonu odiochieng' ma kawuono. Yena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo, tok yueyo mwakawo, nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor.